is Owino, Ramogi TV, Nairobi. Haya, nitiere weche mathoth ahinya mantiere kar ka motenore kod weche manuri naji wito oko buche mopogore opogore kaka Crispin Owino bende oselero na okinyi ma kawuono. In kaka jalonyo weche mag telo, jalonyo weche mag uchumi, bende isebedo ka thuolo gi duto kane odonjo e apisi nyaka sani. Iseno kotiyo e yo machalo nade mano Nurdi Naji kaka ogai mag jomin buche makoro sani oyudo gwelo e lemono mano mar ogai kata Director General manoka NIS kata Ofwam Kich. Cleophas adwa nyiso nyikwa Ramogi ni ng'ato ok ng'i kod gik mowacho, ing'iyo gi gima otimo. Nikech kata Biblia wacho ni timbe ni go koko malich mokanyal winjo gimi wachona. Koro gima Nuru Haji osetimo i office mano mieno. Cases adimo se ter i court bobedo investigated bujo Kenyans on recover pesa to no recover pesa di. Ngato inyalo mi salary mo wacho tano ko nyal nyiswa i public nen pesa mang'eny moko nyalo wacho in public to gimo oduoko pesa ma ji oselalo ng'eny. Ing'eyo ni Cleophas ni EACC mano Anti-Corruption Commission wacho ni Kenya lalo bilion 608 higa ka higa. To mano dongo tumre Kenya office okonyo nadi wach mar nwang'o pesa ma jopiny olalo no. Koro an gima dwa nyisi Cleophas wapenj penjo ma duong' moloyo penjo mi iketonwa in gazeti ni. Penjo maduong' moripo wapenj. Ang' momiyo wan go sirkal mar achune. Sirkal mwan go ni en sirkal mar achune. Ichuni go Nurdi Haji. Ichuni gi CSS mokidwa. Central Bank kacha bendo bawa kama uthuge ochuno wago nikech thuge ninte kod rotich i treasury donge nen PS donge pesa no lal bu no gol gi office nikech pesa mano lal no penjo nyaka mago mag yes aror gi kimore yes to idwa chunwa kode nadi ana kwayo ni nyikwa Ramogi un bende ung'iyo nunyuol un tie kod yawuo manyalo tiyo office go nikech